Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Yimondo mi wamosi ni oyawre nyakor mga jwango kinyne rima ching tarika bich dunero marario ikaganario kod prario kod dauchele no kinyne rima kende mar members day odiching makawuno okinyni rima ket kod mandi sachel mokalo chin kanyene wachako kod ruoth tunero mabene ne wapako ruoth Jehova Nyasaye antie kailungan jasadoyo kanyakla koda An Brenda Agenyo. Brenda yawre chiruna lekre chiona do kinyi maket kod ma. Achio maber justas aneno karuto rita. Waneno do chiengni makawuono mar tarika beach dwe mar adek. Beach dwe mar adek. Yes. Igagana rio kod prario kod auchiel. Kod auchiel. Nyakoro mga jwang horo wakido chendu waduto makala TV mabende chakre sani nyaka wang machatonga mabiro piny kanya kod mga jwang. Yes. Bed kanyo kingeyo ni kamora mora ma intie gimora mora motimore kakotimore jomotime gimomiyo time iyude mane Kala TV kokinene Kala TV kara okotimore ena wach miyo indere wacha kod miyo weche go kuma nyien mabende otimre pacho ka indi gwenge ma okonya kod mga jwang kama lipot koro yango ni gikone to alam maratipo ne oganda uchiel mbende ne owito ngimagi masira no roh mar apaya masira no roh mar ndege nyakon mag jwang kabane okawo nyaka ngima no ero mar jod burano ero mai mwar dakir migosi Jona Ngeno kind jodito mamoko koro ne obagi bomanero ma Nairobi alam market kod maendi ne okelo kanyakla familia mag jogo ikoma bende no wito ngimagi ka familia achiel bang machielo ne ochitimo nendgi kendo ne oywago familia margi notelnegi koda familia noero mar migosi Jona Ngeno jod burano machon mai mwar dakir jalup jatend piny owacho pacho kaendi migosi Githore Kindiki moko kuom jotelo bende ne oyuoro alam maket kod mano kamotingo jatelo migawo mochung'ne weche mag arita kwe mapacho kaendi migosi Onesmus Kipchumba Murkomen kind jodito mathoth. President of Kenya, Professor Kithure Kindiki, all cabinet secretaries present, the families of the deceased, the speakers of both National Assembly and the Senate, and all protocols observed. I have come here with a lot of pain to say bye-bye to a young man, Ngeno. This young man, I came to know him in 2012. In 2012, he was a very close friend of my late brother, Raila Amolo Odinga. Asante sana. Your Excellency, the Deputy President, my colleague from the Senate, our governors present, viongozi wa nyumba zetu za bunge, familia zilizopoteza wapendwa wao, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa ma-PSS, wabunge wetu na waheshimiwa wananchi. Nilimjua Jona Ngeno in 2006 when he walked to my office in Foreign Affairs and told me he wanted to go and compete against Gideon Konchela. Like many colleagues have said here, I joined politics the same time, or I was elected to parliament the same time with Honorable Jona Ngeno in 2013. And you all know he came in KNC. He stuck on that side in 2017 when he moved to Kanu. And like many of our colleagues, including Ichungu, have said, that we were always on the opposite side for a long time until after 2017.
viongozi wa kanisa pamoja na viongozi wa kitaifa, nachukua nafasi hii pia kusema pole. I want to take this opportunity to say a big pole. The 6 families who have lost our brothers who are lying in front of us, in front of me. The country has lost a lawmaker, a representative of the people, and a lawyer. The country has lost a pilot, a seasoned pilot, who served our nation as a military officer. The country has lost a journalist, a photojournalist, a teacher, and a young security officer. The country has lost our brothers in an accident, and we are praying that God will help us so that we prevent more deaths, whether in road accidents, air accidents, or any other death that we can prevent. Esechanogo bende na yanon tutungeno mabende en jaod mosenindo. You held them with pride. You played with them. You looked at them like they were your greatest accomplishments. In their eyes, you were a hero. In mine, you were a gentle, devoted father with the biggest heart. You were my beginning, was still new and pure. Losing you Manje mbalrenj mopacho kaendi. Ogamba koro wacho ni ber ka aten mbalrenj mopogre otimo ikruok ne romo puch mabiro neno ni girwako yo makare nyithindo go eko kotenre koda lai masomo ne romo manyien mano competency based education. Not emotions. They're coming to university in 2029. My suspicion is that in 2029, since the grade 10 are now 1.1, I anticipate that you are likely to admit 600,000 of those because of the pathways. What are you going to use to admit these students to university? Is it exceeding expectation or meeting expectation? If somebody meets expectation, what does that mean? It means they are qualified to go to the next stage, isn't it? And if 600,000 of them meet expectation, what will you use to say I cannot admit them to university? Jatend migao mar jotije piny owacho migosi Geoffrey Ruku ogolo kwayo makende na oganda mapacho kaeri mondo mi koro to yo bed motang' to ahinya e kindeni mabende koth koro to chwe maduong' e pacho kaeri e kuonde mopogore opogore. Kane oloso odiochieng'no manyoro mane e gwego mag Kwale, jatelono koro to yango ni piny owacho mapacho kaeri oseikore malich mokalo mar neno ni gibiro konyo e masira moro amora mabende inyalo kelo koda ka koth kaachiel koda ka oula mapek. Tunajua tuko katika mfumo ya mvua. Kama wizara tuko tayari kuhakikisha kwamba wale ambao wanaweza athirika na mafuriko, kama serikali imejiandaa kusaidia wote wa Kenya, wawe kona yote ya Kenya, wawe North Hall, wawe kona ya Elwak huko Mandera, wawe kona ya Trans Nzoia ama Migori, wale wote wanaweza athirika na mafuriko. Serikali ya Mheshimiwa Rais imeweka mipango sawa, mipango kambambe ya kuhakikisha kuna Mkenya atafariki dunia juu ya mafuriko. Kwa hivyo jameni, all the DCCs and chiefs and assistant chiefs and the county commissioners, where they are friends, let us be informed in good time so that we can ensure we move swiftly as a government in delivering all what is required by the household so that we can save them from the vagaries of funding. Nyakoro mogika pod wantie bare county ma Nairobi, jakom mochung' ne duol matayiere pacho kaendi mano IBC migosi Erastus Ethikon saint koro wuok oko kendo owacho ni koromo chieng' tarik 30 giko dwe ni eri
to gibiro chako ndiko oganda jo Kenya ma pok ondikore ka joding ombulu e pacho ka indi mangima, kama koro jende okwani ka giyie to gibi giwuok oko kendo gindikre kaka joling ombulu. Erastus Ethicon notiyo kod thuolo market kod maindi mar ne kwedo malich mokalo moko kuom oganda jo Kenya mabende osebedo ka seyo duol no ero, ka wacho ni duol no ero ta yiero nyalo bedo ni bago kinde ndalo duto. Atimo mos nyakolo mga jwang. Ethicon koro wacho ni bedo ni samoro weche gweko mag lweny jamuoche pacho ka indi bang' yiero gweko madongo ma pacho ka indi to gino konego beni segi ka bende gikwayo obila kinde duto ni gichunga ngich akicha kendo gibed motegno mar biro neno ni gigeng'o tulo mora mora ma bende nyalo muoch e pacho ka indi bang' yiero madongo. Inform the country, the nation, that we will be launching the mass voter registration on 30th March 2026. And we invite all of you. We will probably do it at KICC or even bring it back here because this is the People's Park. And that exercise will go countrywide. All the wards will be covered. So we are bringing services closer to the people so that then we see the kind of enthusiasm and interest in registering as voters for the next general election. Youth, 57, youth of all those people supposed to vote in this country, you are 57%. And that is why we are concerned. When you are not registering, why are you leaving it to those of us who are only 5% to be the ones voting for you? We have an issue of interest to the public, delimitation of boundaries. I know it is not going to happen, but let us complete the legal circle, whether we are getting an advisory from the Supreme Court so that that issue is put to bed. Chenro mag thieth koro to yangi nedoke wangi county no ma Mombasa mano bang lakteche county no ane utimo winjruok makende kod katend county no winjruok mabende koro to neno ka lakteche oweyo ng'anyo magisebedo godo kendo gidok e tich. Kane oloso mano governor e county no ma Mombasa Migosi Abdul Swamad Nasir koro to yango ni midhiero ma osebedo kokwako chenro mag thieth e county no ma Mombasa ne okel kod katend piny owacho ma Mombasa mokalo manotele kod Migosi Ali Hassan Joho. Kata kamano winjruok makamano koro to dhi neno ni lakteche go ber ngimagi. So in the morning, we had Kamkunji with doctors to discuss the various issues that we had raised on the strike notice that we issued last week that was lapsing tonight. Number one of the issues was the issue of promotion of doctors. We had asked the county to promote all the doctors that had not been promoted. But in the meeting now, we have agreed with the county that all the doctors that had not been promoted are going to be promoted. We have 105 doctors who are 15 from the common cadre, then 25 to job group, 33 to job group, 39 to job group Q, 25 to 33 to job group P, 17 to job group R, and 4 to job group S will be promoted by 1st of April. That is a total of 105 doctors. We've also discussed and agreed that the remaining 20 doctors will get their letters of promotion by 1st of July 2026. So that means that all the doctors that we presented for the county will be promoted on 1st of April and 1st of July. We also discussed the issue of doctors on contracts and have had a deliberation with the county and agreed that the county will review this particular contract and these doctors will get their letters of confirmation and or changes to permanent and pensionable terms by 1st of June 2026 after the review. We further discussed the issue of SACCOs that county had not paid for about 5 months, and when we reviewed, we found that the pending time was 2 months, and the county agreed that they will pay the 1 month within the next, by June, then the other 1 month in the next financial year. Maybe let me rephrase this. I think these negotiations took quite a bit of time. First of all, I want to thank the union for being able to come over.
However, we have agreed in principle on everything. The teams will remain behind, who are the technical teams, but for the purposes of relaying the message, whatever it is that has been agreed has already been agreed on. One, there was an agreement that was done in the year 2021, and that agreement had yet to be finalized. I am glad to state that even before receiving the letter, part of that agreement had already been done and dusted. It is only a few that were remaining. Some have already been given their letters, and some are the ones that are currently being processed. The other issue that had been raised was the issue of contractual employees. I have stated to the union, who I understand they say that they can only be able to speak to the on behalf of doctors, but I need to be able to speak on behalf from the sweeper to everyone else. The policy, and when we came in, we made sure that anyone who had a contract of 3 years, 2 3-year contracts, is given PNP. The reason for this is so that people can be able to understand, we can be able to study you, your discipline, attendance, and so forth. However, the Union of Doctors has requested that a possibility of now reviewing those people who have already started their contracts, and we've seen that they're actually doing their work. But as we do that, the county government will do it simultaneously for all other cadres. That means from the doctors to the nurses to the firemen to inspectorate and everyone else. This is something that has no budgetary implications on the county government. The only difference is we can now be able to know, are these people really, really fit to be able to be given permanent and pensionable employment terms. Nyakoro mogik kapod wantie weche goeko mag thieth, to kata kamano owuok e kaunti no ma Mombasa, ng'wech tero nyaka e kaunti ma Kakamega. Lipot koro yango ni gavana e kaunti ma Kakamega, Migosi Fernandes Baraza, saint koro oyango ne jopiny gwenge ma kono ni othieth Nonro manyien mano ma Kakamega kono maduong'. Saint koro osetiek ger kendo osekete mwandu mopogore opogore mar biro neno ni weche mag thieth ochwal e yo makare e kaunti no ma Kakamega. Baraza koro wacho ni ma en chenro ma bende osemuonyo omenda makore lach mar piny owacho, kikwayo oganda jo Kenya mowuok e gwenge makono ni ka giyie to giti maber kod chenro kata osiptal maket kod mano. Owacho ni maendi en achiel kuom yore goeko ma bende biro neno ni dongruok ahinya te weche goeko mag thieth ochopo ne oganda ma wende wuok e kaunti neno ma Kakamega. Having looked at the works that you're doing, I am actually confident that in the next 5 months you will deliver this project to the people of Kakamega, and we really want to appreciate what the government, the national government is doing under the leadership of Dr. William Samoei Ruto, because he committed after my request of coming to intervene and deliver this national priority project. It's no longer a stranded project, as it were. Right now, what we are seeing here and what we are witnessing is a transformation. So this will go a long way in supporting the universal health coverage agenda of the national government in consultation and collaboration with the county. As you're aware, health is devolved, but level 6 hospital is a national government function. So this joint collaboration that we are having with the national government is going to deliver this project on time. And I just want to call upon all the people of Kakamega and the entire country to support what is good. We should depoliticize government intervening to make sure that all the projects that have been taken up, they're actually completed. As we strive to complete this project, we have already done an inventory
of the equipment that will be required, because we want, when we are commissioning this project in August, we'll also be having equipment. So we have done an inventory. We'll be sharing with the Ministry of Health through the National Equipment Support Program to ensure that this facility is well equipped and also well staffed. And we give opportunity to our people to get employment. So this is really a transformation, because it is going to address unemployment issues. I know we'll provide opportunity for employment. Over 2,000 or 3,000 people will be employed here. Nurses, doctors. It will also be a facility that will facilitate research in collaboration with Masinde Muliro University of Science and Technology. Their medical students will also be having the internship program here. So I just want to assure the general public that we are on course to complete the Kakamega Referral Hospital Level 6 on time, as promised by His Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto. He'll be touring Kakamega again in the course of this month, just to appreciate what is happening here. Kawadhi e kaunti ma Migori eni jotije piny owacho kowuok e kaunti ma Migori koro to wuok oko mar kwedo paro ma yande nogolo koda ka jatend migawo mochung'ne jotije piny owacho migosi Geoffrey Ruku. Paro mabiro neno ni jotije piny owacho koro to ndiki e yor orak to ke yorno mongirore kaka osebedi ka itimo e pacho ka. Oganago kane loso koda ka jofwamb weche koro to yango ni maeri odhi koda ka ataro mar chike ma pacho ka eri kendo biro mono gi yudo omenda mag rutaya. Constitution of Kenya does not allow somebody who has been elected or no appointed, rather employed on a permanent basis to be converted to contract. That one will even have a strike, industrial strike, the whole Republic of Kenya. PNP to contract, we cannot accept that. And in case the government insists, we will call our Secretary General, Mr. Odege, to call industrial strike. Some of us, we've worked for so many years. Just imagine somebody taking you back to contract, yet you're permanent and pensionable. Where will we get, how will we get our benefits? Siku mfanyakazi wa serikali ataajiriwa kwa contract, ataajiriwa kwa contract basis, kama kampuni wanaandika kwa contract. Why is it that the government officers also employed in contract? Na hao ndio wanapitia tabu ya majambazi. Hao ndio wanapitia tabu ya kifo. Kama ni hivyo, inaweza kuwa ya kwamba tukijua ni contract, hiyo usalama haitakuwa. Brenda paroni wach migosi Ruku ni en gima koro nego goe mbaka. Yes. Na winje kaunti ma Kisumu. Jo Kisumu nyocha oloso jotije piny owacho e kaunti ma Kisumu ne gimbe ne gikwedo paro no. Kendo jo tije piny owacho e kaunti ma Migori be koro kwedo paro. Be koro wuok oko gi tumo suo gi migosi Ruku. Yes. Ruku timang. Ang'o ma jogi ywago? Ruku dwaro ni mondo mi koro to ket chik ma biro neno ni jotije piny owacho ok ndike yo mogirore. No ka jotije piny owacho gin joma ndike yo mogirore nyaka retire. Permanent pension. Kose ndikie e piny owacho to nyaka retire to after that ngi pensions miyudo. Koro Ruku dwaro ni jogi koro ndike yor orak kata ken orak mar 6 months. Koro inyalo wili kata inyalo kolure kod ber mar tiji. Exactly. Ang'o ma jotije oluoro? Giwacho ni ok ma biro mono gi yudo pension. Ka igo rumo ka gi retire. Asiro Ruku. Isiro Ruku. Wachno wat bugo vuoyi. Asiro Ruku. Ang'o miluoro king'e ni tiyo manemba? En Ruku ni jal moro mane oloro ne ji Kisumu County chieng' moro oko mar apis. Yes. Asiro Ruku. Ruku tiyo. Otiyo donge? Mana siasa matine mawe. Mag Asiro Ruku. Mount Kenya wa. E yor tich tu. E yor tich otemo. Ng'ato nego bed ni komi kamoro ni do mondi to e maber ma polo pam.
Yeah, actually, Katamana Kisumu kende varu kuno seti megino. Also in Nairobi. Exactly. Beno said the teacher chopo teach sari or this angwen to Jipoko biro. Jipoko biro. And you know these people are taking advantage because gino take it permanently and onging amalu. Exactly. In every end month nyakoyo do pesa ne. So crossover wasiruku. Wasiruku. Nyakora mogiko pogre koda weche go mag migosi eruku kama koro sewuok tung'uso kod jotije piny owacho pacho kaendi wago ng'wech kendo waduoge county nieri ma Nyakach ka sub county ma Nyakach kama report koro yango ni gweng' moro ni Obingo ma bende nie sub county no ma Nyakach saento koro wuok oko kendo ywago dayo kotende koda lal mar teko stima ma bende lal pile ka pile gweko makono jopiny gweko wacho ni kit lal mar teko stima lal gi gwengi gweko nyayo weche gweko mag kuo mag dho kuo mag udi noti ma kor gwenge nyakor Mgajwang' koting'o kanyaka weche gweko mag njore mitimo ne oganda ma bende wuok e sub county nero ma Nyakach giwuok oko gikwa jatend migawo mochung' ne weche mag mo kendo weche mag teko stima pacho kaendi migosi James Opio Wandae niko ye to wuok oko nyal tieko weche gweko mag teko stima masiko lal e gwengweko ma Nyakach. Kwa majina naitwa Nicklin Okoth kutoka Agoro Bingo eneo la Nyakach. Tulikuwa tunaomba mheshimiwa atusaidie na mambo na stima. Miaka 7 tuliletewa nguzo za stima na nyaya za stima, bado hakuna moto. Stima nyaya ziko tu hapo bila moto. Tunateseka sana, zingine zimeanza kuanguka chini, zimemaliza miaka 7. Na pia tunayo mambo ya usalama. Hatuna usalama hapa, wezi wanatuibia usiku, vijana wamekuwa wabaya wanatukata kwa panga, wamama wawezi wakatoka sokoni usiku, wanauza ikifika saa 12 tayari washafunga wanarejea nyumbani hata bila pesa. Kwa hivyo tulikuwa tunamuomba mheshimiwa atupatie stima ili angalau kiasi stima ikiwa wanaweza uza angalau wapate pesa kiasi za kufundisha watoto ama kusomesha watoto. Tulikuwa tunamuomba atusaidie na mambo na stima. Stima hakuna, imemaliza miaka 7. Nguzo zimeanza kuanguka. Mambo na uwizi tunakatwa kila usiku. Where we are standing is the homestead of the old man, a very selfless man who brought in the Agoran people. And we are perturbed so much with this kind of electricity. You can see what I'm holding here. This is the project number, which was initiated in 2018, up to date. We do not have power. We have the problems. Moreover, those who have spoken here, they have spoken. Everything is written on the wall. We are requesting the expert, Mr. Opio Wandae. You are the expert in the bottom-up economic transformation. We are not seeing that economic transformation in this place. We are supposed to be told if we belong to these people, if we belong to this country, or we belong to the Rift Valley side of it. We are in Nyanza. Where we are right now, we are at the porous border. And the kind of cattle rustling which is taking place in our area is just too imminent. We are requesting you, as one of the experts who are brought in the transformation of economic transformation, to come in and assist us so that we can live in harmony and in peace with our neighbors. We are requesting. We do not have any other thing that can really bring a lot of peace here. It is about the electricity, and it is electricity, and we are saying electricity. Tunataka power. Thank you so much. Hakuna venye zinaonekana. Mwizi anakuja na torch, wewe unatoka kwa nyumba, hakuna security na mulika hiyo ng'ombe. Ikilala nje, na je, ukitoka asubuhi ukuti ng'ombe imeenda yote, na kule unakwenda ujui unakwenda wapi. Kwa hivyo wanakuja na silaha zao. Brother winjo kaka Manyien okanyer ni jo Nyakach wago teko stima. Gimanyero ni ka producer maro chako keto clip no to gimo chakre ni kwa Mwajinwa. Kwa majina naitwa Kelvin. Kwa Mwajinwa. Naitwa Kelvin kwa Calvin. Alafu to kibi moro kanyimbo wacho ni miyo moro. Mwizi wanakuja na
wanataka torch. Wanakuja na torch. Wanakuja na torch na wanaiba. Nyakach. Pia wanda ikonjo Nyakach. Ikonjo Nyakach kabisa. Jogwengi adomu wuo. Mjumbe wa Nyakach. Geno nigi winjo. Jogwengi okotho pande kod kuja. Yes. Eno tingo ga orengo moro kama emofuayo ganyere. To nyathi mapod tin. Benda pinje maoko weche kosebedo kabe ahinya. Yes. Kendo piny Iran, lweny dhi nyime kind piny Iran, USA kaachiel koda ka Israel. To nyoro nyi wacho ni USA manyo oro negi kony. To kony no ne en oro negi missiles madongo. Yes. Mondo mi ginyal konyre go. Ang'o matimre pinje moko? Wadhi nyake pinje go maoko, mano kaluwore gi lweny mosebedo kadhi nyime kind piny Iran, Israel kaachiel koda ka USA. Kama bende Pentagon koro to wuok oko tung' mosuo koda ka piny Iran, ma bende koro to giyango ni gibidok negi chien, to gibiro neno ni gidhi nyime koda ka monjo pinyno mar Iran e okang' mamalo. Maeri en wach ma bende noyangi koda ka Secretary General mano mar USA Peter Hegseth, ma bende ne loso e bomano eko ma Arlington, Virginia. Okoni koro to gibiro dhi nyime koda ka lweny makamano nyaka chop piny Iran ting' bade malo. Maeri kaka ne jatelo noloso. We need to remember two things. First, we are only 4 days into this. Metrics are shifting, dust is settling, and more forces are arriving. It's very early. And as President Trump has said, we will take all the time we need to make sure that we succeed. Second, we are only 4 days into this. And the results have been incredible. Historic, really. Only the United States of America could lead this, only us. But when you add the Israeli Defense Forces, a devastatingly capable force, the combination is sheer destruction for our radical Islamist Iranian adversaries. They are toast, and they know it. Or at least, soon enough, they will know it. And we have only just begun to hunt, dismantle, demoralize, destroy, and defeat their capabilities, just 4 days in. Starting last night and to be completed in a few days, in under a week, the two most powerful air forces in the world will have complete control of Iranian skies, uncontested airspace. I hope all the folks watching understand what uncontested airspace and complete control means. It means we will fly all day, all night, day and night, finding, fixing, and finishing the missiles and defense industrial base of the Iranian military, finding and fixing their leaders and their military leaders, flying over Tehran, flying over Iran, flying over their capital, flying over the IRGC, Iranian leaders looking up and seeing only U.S. and Israeli air power every minute of every day until we decide it's over. And Iran will be able to do nothing about it. Jakono mogi gi lipot mar lweny mowuok e bomanero ma Arlington, Virginia no ere mande wachopo e giko mag weche manyien ma bende ne wakelo ni Okinyi maket kod mandi ng'e Arlington, Virginia. E kure mane apone. Penj Elizabeth Nanditi. Nataka winji ka kizungu. Arlington, Virginia. Arlington, Virginia. Now you may confirm. Ngini ngamo pono kocha. Kizungu wagwedha gwedha. Nteka ko ogine. Exactly. Mugole mana gimalo. Yes. Jakono mogi wantie koda ote kaendi machuok ma okdwa we mokwa somo ni ka iluongo ni ng'ina jo mani kodi kono. Aneno Jalango Otieno wacho no kanyo ni good morning. Good morning Jalango Otieno. Oyawre Jalango. Okang'ino ya gwenge mage gi seche Wichlum. Usenge mwalo. Thank you. All the way from Usenge. Warwaki kanyo ni med bedo kodwa Aikala TV. Ote machielo bena neno kanyo ka mar Mark Afande Abdul wacho kanyo ni good morning asemolo kantiere gwego mag Ombei Clinic School. Mano Abdul Sutru. Yes. Ni Abdul Sutru. Mark Afande Then Abdul. Jono Tungi. Be wacho kanyo ni good morning gintie kodwa chenro kendo giyudo ayo makar. Nyakono mogo juang dhano chalo luka. Yes. Watu ni kama udongo hapa. Udongo. Udongo. Udongo.
Watu ni kama odongo. Ayudo kanyo report kuom Daddy Justima wacho ni Kisumu Karateng ochiew maber aneno weyo no Roma Kalo kama nya Daddy Justima. Yes. Jaote Millicent wacho ni good morning kawuok Mwer Upanda Siaya County. Asedonjo kaka pile an kodi e chenro. Amor gi chenro mokalo mar ng'uono mar Nyasaye, jowinjo duto te anyisogi ni giwinj. Onyisogi ni winyo mamondo mayieng. Yes. Aparo ni udwa quote Bible verse. Mani luongo ni Jaote Millicent mar Mwer Siaya County. Bende antie kod ote mar Oyando Weekly wacho ni good morning Justus kod Brenda awinjo maber kantie Kisii Town. Ng'uono mar Nyasaye odhi nyime kendo bed kodu. County number 45 Kisii branch. Wacho ni ene fan mar Kala TV Kisii branch. Yes. Then antie kod Father Peter Ojwang Orono wacho ni Kala TV yom. Kendo ler. En smoothie. Nye smoothie mane Kala TV ni kama yo smoothie. Yes. Then antie kod Asusu Sano Nyango wacho ni awinjo maler kantiere mosque Kondele. Kondele Asuni. Mana Kondele bath waka. Asuno en miyo motegno ahinya. Kidwa nogoni piny tima nyasu. Okay. Ukitaka upigiwe ardhi. Unatafuta asu. Pigwa ardhi ndio. Pigiwe mchanga. Manya asu nyalo chungi nyingi. Ndalo mane Kala TV ochako asu ne chungi koneno watu okokiwi Kala TV. Yes. Mana igoni ardhi. Unapigiwa udongo. Mondo mi ogoni iye. Kidwa nogoni udongo. Inena asu. Imanyo asu. Then nyakwar onga ANG bentie kanyo wachini watching live would seme ayudo e yono Roma Kale. Mage moko kuom oganda mili koro ne osemo le chenro Brenda. Yes. Ke thuolo maket kon me wacho ni ruku cha ipinge. Sis ruku asapote. Kamoro kanyo. Because tinde iwinjo ga kiwacho ne ji ni chon nyiso ni timani course moro ma inyalo ndiki government. Once no sendiki government it says secure your future and whatever, but jogi ok ng'ini to koro wadwa tiyo nang'o kata kod government. Gin gi secure their future, gin gibro yudo pension and gibro yudo everything but teach. Ema koro problem. Delivery. Then I wanted to ask Marco keti to bro konyo kata maneke e wechego mag mibadhi. Yes. Bro konyo wechego mag mibadhi. Ng'ato kosebet ni en Justus en ndike Kala TV permanent. Onge ng'ama gole. Nyako dhi e retire. Ng'ama mule onge. Nyithindo masomo media kaka dwa dhi kanyo. Gin ka gibiro to gima ginyalo timo koro onge. Afadhali ka inyalo ket ni jogi tiyo for iluongo nang'o maro rak. Yes, kandaras. Tiyo for some years. Nyiso ni ka weche mag mibadhi omake and whatever orak igwetho oko. Bende ng'eni ng'ama tiyo orak tiyo kodimbre kendo tiyo gi chunye. Nikech odwa ni ochako renew contract. Yes. To ng'ama jasamuoye mabiro tiyo matek ka contract chiegni rumo. Yes. Wing'eni jomondiko watije gi beriek Brenda. Ging'eyo. Ong'iyo kaka itiyo from the first time you did the contract signing. Yes. Kendo ong'iyo kaka itiyo ka contract no chiegni rumo. Koro kik upane gi fuwo. An gima dajiw jowa ni gitiyo atiya matek. Kabisa. Watiyo atiya matek, wabed josiniani to wabed joluor. Wabed joluor bende discipline and integrity. Mane ma watimre go nade? Wabed godo. Iwinjo ka senior producer marwa Elizabeth Anditi wacho naga pile ni mimi sina chills. Sina chills. Lakini wewe si hauna chills. Chengna ni wewe. Sasa gimomi wacho ni sina chills, mimi sijui kuficha. Koro mimi nitasema venye kaka eno ochwanyi okochwanyi tuoni ujui kurembesha. Mimi na kunywa supu kwangu. Kuna wenye unajua kurembesha dhambi. Nisike kurembesha dhambi. Richo sugar coat. Malo sema makini ngoto bekoro kineka en richo ber. Andicho kulona kwero ng'ato matek nini na wacha dier achomo ng'ato ga dier ni ka to ni timo marach. Oro ni ayumego matini ng'ise ni yawo ng'ane wadhuo kacha wa madhe chai. Koro kwa madhe chai koro kani koro mane ma waketho go piny. Gimoro kotimre kata an makoso choma tir nyong'ong to kona ni Justus 1 2 3 ni okodhi maka change on this. Yes. Koro an mabro dok e chunya tadhi atura dokete msala. Simsala. Tiwacho ni turo kenang'o? Turo kena sara. Waduku koni gimoro to be atura tineno kaminya yienga ng'o? Kaminya yienge wachno. Brenda kawa yweyo to wadito Oboke obiro dwa kosi?
Wan masawa, wadhi modho pi matin, Twaduogo. kaeto waduogo. Nyakon mogo John yie mondo mi wakaw break mokwongo e chenro ni eri wamodh ok en pi. Waseloke kawuono koro ken ga Juice. It's a coffee. Oh. A coffee. A coffee. A coffee. Wadhi madho coffee matin. A mug of. Mm-hmm. Not a glass. Coffee chema the glass. A mug of. A glass of A water. cup of coffee. A cup of coffee. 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 Cafeteria. Cafe. Ane coffee o kahawa. Cafe. Tio osiepewa moko ma usoga kahawa e pacho kae Singapore. Very early in the morning. Gi mandas ma Singapore. Yes. I'm told Nikki go currency marwa gi margi to giro pesa mang'eny kabisa. Yeah. Kenya, pesa mar Uganda Kenya sani ringo at? Pesa magi currency ma Uganda gi Kenya? At 33. Katin 33. Mm. To marwa gi jo Rwanda ing'eni en mana 45.50 kucho. 45.50. Koro kimiyo ng'ato 10 bob, Yes. tigo gi 46. Mano pesa ma entiere go. Koro ibiro winjo ni ng'ato ni Kenya ka uso coffee to gero bangalo dalagi. Dalagi. I used to know a house help in Kisumu. Mane chulo 6,000. Yes. To Nonro 4,000 dala. Mhm. Kech kuma nodake no oyudo kama oninde gik moro wako. Noro otiyo kaka family. Yes. Koro kigo 4,000 times 33 or 35, you'd get to know pesa manotero dala. Pesa maduong' moromo timo gimoro. Nakon negedo. Mm. To anto kata siling 10,000 kimia Kenya ka. That's my lunch. Mano romo chabo mana madondo. Waka huyo machok nyakoro majom waduogo giluongo ni Justice Adoyo. Kaachiel koda kan Brenda Kenya. Mimi ndio Justice. Mimi ndio Brenda. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers.
Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa.
Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Machiegni kendo nyako rom gajwang' kamoro amora ma intie luonga nitie sasa doyo. Kaachiel koda ka an Brenda Agenyo. Yori machiegni mondo mwanyisi moko mabende piny Orugo Okinyi maket kod Maindi kanyakla koda mago mabende yudore Oboke wa Okinyi ma kawuono. Yes. Kata kamano Oboke olewo matin, wayudo mana mar Daily Nation. Daily Nation ema wadwani wachago Okinyi maket kod manyakono. Kata kapok wachako Brenda, ma piny Orugo ng'eny. Koth ochwe. Koth ochwe. E gwenge mopogore opogore nyako rom gajwang'. Ok gimo kang'eyo ni gwengi to chalo nade. Gwengi kanyo bende koth olimi. Bineno ko koth ochwe koso. Aneno ka CS Ruku wacho kanyo ni koth sani koro to da chwe kuonde mathoth e pacho ka kendo jopiny ochak ikore. Nyiso ni jogo modak kuonde man piny ma ulo osebedo ka muomo. Oman kaka kuonde ma ginyalo jote. Ruku odok e migawo moro kendo. That is what it said in Mombasa yesterday. I mean Kwale. Kwale. Kwale nana Mombasa no? Exactly. Kwale ni Mombasa too. But to be specific na Kwale. But one key wacho ni in Mombasa. Kilifi, one wange ni Mombasa. Which is not. It's not bad. It's true. It's not true, yes, but it's not bad. You know, I'm kiwacho nani in Mombasa. I expect nani kubeni in Mombasa. In Mombasa. Kumoro matungi ino kete kama. In Mombasa. Ufai kwa Likoni. Mso town. Mai kuma hivi gani Kitengela, Nairobi Kitengela kata. Kajiado County by the way. Kitengela iko Kajiado County. Ngato bro nyisi ni ana Nairobi kada mana Kitengela. Exactly. Dongo ngio kamano. Waberi ga chiruko gweko. Kata kamano piny oru maber. Wan kod geno. Good morning nyakor monge John. Kamoro moro mauntie. Ucheo nade Okinyi ni market kod Maindi. Yes. Tuke mag skunde sekondar. Dhi nyime. Kendo gidhi ka girumo. Girumo gikodira. Ngeso machomo ni eri. Jo Kisumu dhi marach.
Agidhi marach. Nade. Ok ka gitimo cha. Girodho ng'ato. Kisumu Day Group of Schools. Udhi marach. Kisumu Day wuok oko. Tung' mosuo. Tung' mosuo. Girodho ng'ato 7 kuom nono. Dhi puonjri chwado luth. Ok tim kamano Kisumu Day. Timoru maber marito wat. Report machoponwa sani wacho ni skul moro ni Bar Korumba. Mayudore Kisumu West Sub County Kisumu County. Ne oneno kama goyi lwet Kisumu Day nyoro. To piny ler. E tuk luth ma iluongo ni hockey. Gine rang'iny mar counties ema gitugo. To Kisumu Day obokre aboka from nowhere to rodho Bar Korumba 7 kuom ne. Nono. 7. 1 2 3 4 5 6 7. Jogi nochung' koso gibene gitemo. Gitemo to koro. Hawi nokolwar negi. Hawi manokolwar negi. Kanyo mokoro wacho ni ichungo nyono piny gi twendi ma koro kadi acham. Nitie japuonj moro Kisumu Day kanyo ni Buka mosiepna. Buka udhi marach. Tere mos. Mos pole. Kiyudo ng'ato kihewo to rodhi. Rodhi mi confirm ni ng'ani tahewo. Bar Korumba. Kichimbe chieng' moyudi ni rodhi ti rodhi. Bila urumo. Maseno biro negi. To ni Maseno biro negi. Last year ne Maseno rodho gi magiywa. Koro gimene rodho gi last. Maseno biro. Koro gimene ka giyudo ng'ama giya. Do Maseno is discipline ok rodho gi mang'eny. Ariyo tu. Kuom nono. Nono. So tulieni. This time kogitang' Maseno ok rodho gi kata beach. Kogitang' Maseno rodho gi kata beach. Ayie kodi. Wuoyo kanyako mosomo Maseno girls. Kanyako mosomo Maseno boys. Wabiro bedo kwa luwo weche gi mag tuke nyaka dong jwang' wadhi nyime Kisumu County. Yes. Wane Tam 1 Games. Tam 1 Games oting'o tuke kaka ng'wech. Benitiyo. Naringo matin. Bende kawuono nitie biti. Yes. Through Thursday. Benitiyo. Natemo. Iting'o kede ni. Koro Kiswahili wacho ni anahema tu. And then tuke mage mabende wageno 303 basketball bentie kanyo. Kisumu Day ni nutugo gamana tuke ariyo. I don't know if you know. Ibo wacho nagogi. By the way, ingeni kitugo matuke ariyo. Hockey gi moro magi berecha. Kende. Soccer. Lagi bine gitemo. Na yudo ka ginok dhi. Wang'o kori. Wang'o gi goala. Sani gi meja e hockey. Gi soccer. Mano ber. Jatukgi mosiepna ma captain margi Neville. Yes. No hinyore. E kinde mane gitugo go eko mag Super 8. Kakamega. Mano weekend mokalo ni. Okay. Kendo watimo mos ne Neville Peter Simiyu. Yes. Captain mar Kisumu Day ne oyudo hinyruok kendo noring kode e osiptal. Thieth kata kamano na manye. Matimo mos. Na wuoyo kode nyoro kona ni koro winjo ka ochango matin. Mago jotugo ma ka onge to Kisumu Day onge kuma dhiye. En tuke gi skunde duto te mabende tugo tuke gi e counties wako na maber. Yes. Apa ni kauno gi kiny wang' nwalugi ane. Wadhi to gidhi nade adhi tudra koda jotelo mochung' ni tuke go eko gipimna ni tugo gi e skunde mage. Onyini moko ni Kisumu Girls, Kisumu Boys. Kisumu mana bathwaka. Mondo wang'e ni to chalo nade. Ang' nwarang wacherre around wang'i ane ni to tuke go dhi nade. Erokamano. Wach mane mosieko ma in koko kono kapok wadonjo Oboke? Onge jalupo moro modwaro nang'. Pok aneno, pok awinjo gimoro marach, yamo moro marach ok awinjo gokinyi sani agena ni jochiw makare. Girum maber. Kamoro amora ma gintiere. Jatend piny owacho Migosi William Samoei Ruto biro kaluo. Yes. Len iwacho ni koni tindo keto bedroom William Ruto biro kaluo. Naingia tu. Ok ne jatend piny owacho oloko koni bedroom. Ni wacho ni who's that? Mansiko biro Nyanza. Actually, was the president. Yes, the president was I thought Wanga. Wanga Nyadala. Wanga Nyadala, but Wanga been into lokore. Kisumu ka lima. Mara enombe. Mara lawe aero. Mara git leader ground. Jumbe moro chien ka odwa linda ground Kisumu ka. Wanga do linda ground Kisumu ka. Modieni ko sadwaro governor ma Kisumu.
2027. Mano jakom mar chama. Owacho ni Campaign ni chama maduong' East and Central of Limpopo. Wanga komako microphone poko konini atodo nyang. Andori malon. Atodo nyang. Nyaka mwalo wuotho gik nyateke. Yes. Nyaka osieko bondo. Ani longo ne nyawang'aya. Nyawang'aya. Jowang'aya konyo timre marach kod iluongo nanogi. Miyo mosedhi tedo oko cha kudu ng'una. Migogo gi. Awinjo nok gitimre gik moko maber. Gitimo migogo nade? Gikone siau. Migogo biro mamosogi. Yawa. Tingeni migogo nodagi wachno kabisa. Wacho ni mago ni weche, mago ni AI. Wacho ni samoro AI is also innocent. Waye ni jolony gi josomo. Tinde to inyalo los gimoro amora mabuogi anyway macha was real. Oh, it was not AI. It was not. Jogo nokwede. The video was just video in adiera makende. Kata winjo ni jogo nokotimo maber though. Kuom kego ne migogo. Migogo ng'ama kodwogo to urwake maber. Okelore ni migogo nobiro nang'o. Umiye chai moro. Migogo jo nokowacho ni samoro migogo nokogo report na duogo. Gimo dala kanyo. Po mana ji. To koro mano donge dala widwoga duoga. Samoro migogo po mana ji nyathewa. Po mana ka migogo donjo. Johera winjo nosiko mana ni siau. Ok nyalre. To kaling matin ni. To gichak gigolo video moro kaka migogo norwak maber. Ipani norwake? Ya, jomohere ni mana tiere. Manta dier. Jatend piny owacho limo gwenge mar Arieda chieng' Jumapil. Siaya County. Chieng' Jumapil. Ibro paro ni sigana mar Ruto kod Josiaya kosebedo makare. Gibedo ka gimodre pi. Ka kinde mane limo Kisumo gi Homabay Siaya ni kwepo. Sain to koro at least wat moro osebedo maber kono. Apani bin ni party leader ha kono. Yes. But even the other time party leader porne Siaya, party leader porne mana Siaya. By the way, the stronger party leader. The stronger party leader. Negin gi wach gi James. James emane ok gimodre go pi. Kata sani dong pado gimodre pi gi James. But dong koro an jatend piny owacho. Ang' itimo. Dong nyaka tabia bia. Ang' bia. Kendo lipot yango no dhi e kanisa mar Anglican. Okay, Anglican Church of Bade Kenya. Mabondo. Odhi lemo. Inya paro jadolo moro manolemo Kasarani. Aparo maber ahinya. En modhi lime. En emidhi lime. Kidong chien. Rwaka vunja, ng'wech bi nyaka wuok. Ng'wech bi nyaka wuok. Iluongo ni jadolo Kodia. En modhi lime kanisa ne Jumapil kogwen. Kabisa. To karomo seche moko kanyo to adhi limo Luga. Ng'eyo Luga? PS mochung' ne weche mag thieth. Yes. En gi homecoming mare. Koro wakwongo lemo. Kwaya kanyo to wadhi Luga. Wadhi Banosati. Black tie. Wayumo sup kod Luga. Yes. Josiaya jobondo. Sunday wadich Siaya mana. Wadich. Bondo Siaya Sunday wantie. Rwakuru jatend piny owacho. Maber. Yes. Kobiro Bondo town kanyo ng'eni Bondo jabedo ga matin. Wayo. Urwak jatelo maber kobiro chieng' Jumapil. Jorarieda jowiyoma. Ubiro urwak jatelo kobiro mwalo kanyo. Ma lipot moyangi koda jaod bura makono. Migosi Paul Otiende Amolo. Yes. Anaitwa Paul Otiende Amolo. Paulo. Ni Otiende Amolo. Ni Otiende ming'eyo. Mang'eyo kende. Koro mango Otiende no nyinge madiere. Amolo en nying babagi. Koro nyinge chakre ni Paulo. Jabura. Jomoko luonge ni Jabura ber gi od bura. Yes. Koro wadhi Siaya. Wadhi Siaya Sunday. Seikri? Josiaya waseikore. Koro umake mana sure ni ukelo kwe. Exactly. To urwako wa makare. To pinyo oimore gi alam. Nyoro. Nyi neno kaka ne olim nyoro. Ne ringre ji auchiel. Ne lit kabisa. Familia moro bang' moro. An nayudo ka mar ng'eno mane dhi nyime. Yes. Then aneno mar jafwambo. Kaka familia mare ne wuoyo. Then achaka neno mar ukibe mane ja KWS. Okay. Mane japuonj be nopimo kaka jatele manomiyo oyudo namba mar TSC. Kata kamano ka nyepok gidhi gigone jatelo ro kamano to
Weche magoro otimore lal marach. kode. Yes. Then ayudo mar japuonjno actually. Yes. To ni neno min ng'eno? No. Min ng'eno was there by the way. Kendo ne onge gima do wach na otame. Mano tame. Okay, aneno. Okay, I mean, I thought nini penjo kana neno speech man. No, she was seated somewhere. Jo media nye menye kabisa. Mondo menye ginyis hisia zake kwa lugha ya Kiswahili. Mondo menye ginyis kaka ne ngima dhi kode. Osebedo nyakoro mga jwang' waketo rum na kwe. Kendo gilam. Igeno ni kawuono ang ne gichope pargi mayudore. Pogore. Emuru Adakir. Kuma Emuru Adakir. Yes. Kama alam ne ringre migosi ng'eno. Ibro time. Moko go eko bedi ibro chwal ne gi alam. Ibro get together. Are they doing a... No, because Jafombo iko on Saturday. The burial dates now differ. Nano kaja Jafombo iko Saturday, ng'eno iko Kiny Friday. These others poka winjo ni iko gikana. Poro luore gi kaka familia. Poro luore gi iko ma familia. Moro nitie ko pion kitchen state. Yeah, maybe. Okay, kita together. Higi kama racha. Not together, mass such a... No, it could not be extensive again, Kitch. No selemne ginyoro. So from there the bodies the different places. Ing'eni dine ben nigi wuok e gweng' achiel nyalo bedo mayot, but koka paro ne giwuok moro apinjo ni wuok manyateke moro wuok nyaka waka. Yeah, moro wuok nyaka kaka the pilot. Koro giwuok e gwenge mopogore. Mano apani makelo that difference. Kata kamano wako piny owacho ni owuok oko osirgi. Yes. Osirgi kabisa. Mondo mi ginyal neno ni konya gi Oboke no kendo karama moro nyugo kanyo mondo wanyal neno ni to ang'o matimre Oboke kawuono. Ite mokwongo mano mar The Daily Nation. The Daily Nation aneno ka wach momi pe kawuono. Wacho ni Linda Mwananchi we smell a rat. Jolinda Mwananchi sani koro winjo tik mar oyeyo machako tho. Ngini ma oyeyo mangima yo motho ema smell ko yo motho du smell marach. Whatever tik ma giwinjo no gilit na. Resistance. National Assembly Defense Committee Chair Nelson Koech claims slogan evokes parliamentary imagery. Linda Mwananchi we smell a rat. Mane wach modhi anyimo Oboke maduong' mar Daily Nation kawuono. Aneno tipo kanyo mar Edwin Sifuna, Senator ma Nairobi, ma kachil kota Governor James Agrio Rengo, Migosi Babu Wino, yes, Jaod Bura Nairoma Embakasi, East. Fight back. Proceed. Stung by the revelation of a formal bid to transform their campaign slogan, Linda Mwananchi, into a party, an ODM faction allied to Embattled Secretary General Edwin Sifuna has petitioned the Registrar of Political Parties to reject the application, stating it has been lodged without their knowledge. The group that includes Governor James Orengo and Embakasi East Babu Owino argues registration of the party named after their populist movement will expose the public to fraudsters. Which is very true. Yes. In a brief. There's a group of people. Nitiere kweth mag ji. Masani koro wuok oko. Itawache mi wach gi dholuo. Ichako gi Kizungu. Ayo wadhi nyime. Apara na wacho dholuo, I'm sorry. Okay. So jogi dwani mondo o register a political party to nying ma gidhi tiyo godo gi party margi iluongo ni Linda Mwananchi. Remember ok jo Linda Mwananchi ema dwa register party. Jomoko ema dwa register a political party ka gitiyo gi the same name. Linda Mwananchi. So jogi complain ni no. Mano who are complaining? The Edwin Sifuna team. Gine magichako this slogan Linda Mwananchi. Ngato dwa ringo dhi register that slogan as a political party. Magito gikia wach ni bende they are not informed, they are not part of it. Koro giringo ka register ni gima kamano kikitemre. Gitemo gengo. Gitemo gengo. Jibro paro ni gine magi register that as a political party. Mitka jo ukane gi lwedo. Nyalo bedo. Kwandi nyime kanyo kor mga jwang ite mara Rio. Ministry data blamed for grade 10 textbook hitch. Basic education PS defense senior school placement process. Yes. In a nutshell. It is nearly a month
and a half since senior schools was rolled out, and gaps have begun emerging in the distribution of textbooks to institutions. The Kenya Institute of Curriculum Development, KICD, blames the hiccup on the data provided by the Ministry of Education. Duol mochung nen gocha pabuge pachoka indike do gundo curriculum kata kit somo marwa mano iluongo ni the Kenya Institute of Curriculum Development KICD koro wacho ni kantiere mora mora e gocha pabuge maket konma to ngamonego be ni io ne ndere en tend migawo marango mar somo kata kamano ministry's data blamed for grade 10 textbook teach macho ni report mano megi KICD wacho ni negi golo buge kotenre koda report mano megi nini nyithindo mane giyudo exactly kaeto sani koro giyudo ka kendo koro nyithindo nyal ni ng'eny molo buge mogolo exactly ano kone kanyo ni 90 million. Auditor General Nancy Gadungu says the amount was used on excess textbooks in the 2022-2021 and the 2023-2024 financial year. 90 million. No, it means ni buge bedo mang'eny. Buge na ng'eny. But sani to koro buge onge. Manyiso ni ng'ato ntimo play gi cards ka indi nyako moga jwang. Weche gi mag somo ibro kawo thuolo mar mondo mingi kaka ten migawo mar somo yuago nok mar buge pacho ka indi ka gitemo biwo seyo ne KICD be wacho ni negi gocha pa buge kotenre koda data kata kwan mag nyithindo mabende no migi. Weche mag penj Examinations Council technically insolvent, Auditor General says. The Kenya National Examination Council NEC is technically insolvent and will be able to meet a financial obligation unless the government gives it more support, Auditor General Nancy Gadungu has declared. Dulma go chapa penje pachuka ni kata man tiyo penchal kagima sani kora aguchi mar pesa dhi nyime ka tuo kendo ndie moko kuom tije ma nyakora moga jongo ginyal timo ka giwacho ni koro gidwaro sir kowuok kuom piny owacho mondo miyo medgi omenda mabalang 2.7 billion notimango 2.7 billion Kenya National Examination Council accumulated deficit as at June 2025, according to a report by the Auditor General Nancy Gadungu. Manyiso ni negitiyo kod omenda mane gintie go magidong kod gowi marom kod 2.7 billion. Not even billion. Komi kata chiel. Ano pesa maduong. Tidak nyaka. Who be that? Nekromojong bele kanyu iti maradek and ni I went to Alliance. The 10 I think that's it's a connotation. I went to Alliance. The 100 years legacy of top performing school. The school has consistently posted good result in national exam over the years. Nothing beats the pride with which former Alliance High School student speaks about the institution that transformed them from boy to men, so much so that they became the butt of many a joke for their tendency, announces their alma mater to all Sunday given the slightest chance. Manyiso ni nyocha skundia wene Roma Alliance ambede yudore no I almost said Nairobi. Is it Alliance is in Nairobi? I'm not sure. I think it should be it's not Nairobi. In Kiambu. In Kiambu. Ma yudore county Roma Kiambu nyakoro magajwang. Kanyocha gidhi aloik gi mar 100 nyaka ne skul no chakre ka wachore ni nitie moko kuom nyithindo masani jomadongo osome skul no ero masani koro wacho ni ineno kanyo tipo mar National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wa korwako sweater mar Alliance. Ka gichiwo chiane skul market kon mano kendo giwacho ni nyiri machuok mag yudo mar wuoyo kuom skul no giwuoyo ga gi ng'ae kod sunga malich mokalo. Yote ni joma nosoma Alliance koro mokoti to you will know ni walisoma Alliance. Yes. No mimi nilienda Alliance. Principal Secretary of Housing and Urban Development Charles Hinga Beneja Alliance. Yes. Alliance High School student follow proceeding during the
sanitary celebration. Nino ka gin yawuoyi ma na pod tindo to gidimbore do kusumen mana picha. Gidimbore. Is nature. Oh, gin nyithindo ma joluo. Yes. The same Maseno school benigi margi by the way. Maseno at 120. At 120. By the way, Alliance not chakra when. Alliance is 100. Maseno is at 120. Yes. Wow. Very serious. Very serious. Jatend piny owacho migosi William Ruto igeno mar chopo kanyo. Chopo. Nyasi makawano. Dwe mar ang'wen by the way. Okay. Okobor. Just 1 month. Maiso ni Ruto duogo Nyanza kendo dwe mar ang'wen. Each month to kona ker. Gimo kang'e ni limbe mar jatend piny owacho gi. Lembe be nyagore. Yeah, I can say that. Ang'o mobro kwayo ne kwa penjo tinda molo gimo dhi kwayo. Gimo dhi kwayo. Nyiswa ni to ber mane ma odhi make sure ni ka jatelo dok to we chien ne jora rieda. Ite mar ang'wen wacho nang'o? Ite mar ang'wen wan kanyo gi fighting back Sifuna team smells a rat in move to register Linda Mwananchi. Mano report mo bende no dhi anyi ite mokwongo nyakol mojwang kaka ne watemo lero nigo. Ibro some ite mar ang'wen olak nyaka ite mar abich. Ite mar abich piny kanyo nitie lendo mochiw koda kambi mar keyo teko stima ka thuolo mari mondo mi ng'i. Kod ite mar ang'wen be nitie lendo mochiw koda kembe mopogore kanyo. It's a school called Peponi. Peponi House School. Do you know about Peponi? And special education needs coordinator. Senko. Tamama gilando. Mano school makanya thini osome. Mana you're a billionaire. You know Peponi? It's an international school. Yes. Okay. Peponi. They pay their fee in millions. School fee. In millions. To ng'ato nitie ma promise ni odhi MMSHA, Aria, Victoria to kwaka. Chula admission. Admission. How much was it by the way? Major schools get it between 7,000 to? Between 7,000 to 15. Mano admission? Mano public schools. Oh. Private? Private, some 20. Admission. I'm talking about admission alone. Okay. That's affordable by the way. Very affordable. Affordable, you know, like a kiwacho ka affordable. It's very. It's not affordable. To mwananchi wa kawaida. It's not to mwananchi wa kawaida. I mean, that is just admission. Uniform, kando. Exam, whatever. Hizo ndogo trip, kando. Get serious. Jiduri na ku. A public school, they tell us primary is for free. There's a school I know, ma, jidiga trip outside the country, you know, within Kisumu. Yes. Get a bigger trip outside the country. So parents pay the trip fee, accommodation, meals, and everything. There you go. Outside the country. Katagero ningi dhima na neno Kilimanjaro. Kilimanjaro ni? Kwa ndugu zetu wa viumbe. Yes. Kilimanjaro kanyo. Parents pay by the way. Build to your kid a basic strong foundation. Yes. But they kain go to team. Kain go to team. Kain ginyalo. Team kaka nyalo. Team kaka nyalo. Team according to nyalo mari. But at the same time, bingeni nitie joma kata yudo siling 100 mar nyiewo mogo. Tek. Koro lwedo timne nade? Opogore. Ite mar auchiel? Ite mar auchiel wan zoning dilemma for Ruto Oburu in coalition talks. Zoning of traditional bases has emerged as a contentious issue in the pre-election coalition talks between President William Ruto, Ruto's United Democratic Alliance (UDA) and the Orange Democratic Movement Party (ODM). Lerna wana joka ni zoning ni nango. Zoning kaka winje gima giwacho ni ywaruok moro nitiere between UDA gi ODM. ODM dwaro ni mondo mi ka ibiro tim election to gibed gi miluongo ni zoning. Giketo paro maket kod mano. Giketo paro machalo kamano. Yani nyiso ni kaka Kisumu kai wacho ni en ODM zone. To onge ngata machung bedroom. Exactly, bedroom mar ODM. Onge ngama chungi otiko mar UDA. Gin bende kuonde machalo kaka Rift Valley ma UDA. Gimbe kono ok gichung ng'ato. But now jo UDA ok dwaro gima kamano. Gidwaro ni gibiro chungo jogegi in all parts of Kenya. Maiso ni jatend piny owacho ni temo sotiende mondo yud kaka Luo nya yude
kom kod UDA no. Yeah, yes. Ite mar abiriyo nyaka romo ok ang'e pachien ang'o kotende kod wach maket kod maendi big ni wan e democratic state onego bed ni waweya ji chung oel koso onego bed ni reporter mara producer ngisa ni standard newspaper koko donjo. Okay. Ngisa ni standard olewo mali jo standard yawa yangi wona kodgi. Ite mar abiriyo junior officers win big as final phase of police pay increment is announced. Police koro waneno ka obila mapacho kae dhi med gimoro. Ema me koro gigwe kick matek kama. Nana kaka obila mapiny kanyo nogwe. Medo gi. Actually maja NYS. Maber kabisa. Kendo gidhi yudo omenda makoro ber. Okay. Giwere gi moro michoko 50-50 ndara chakoro giwe. Dong pod gichoke. Impok neno ka pod gichoke. And we have to condemn. Ichiwe gi toke okumbo kama. Kweth mago bila mopong'o apeini makaluogo nego dok chien. Kabisa. Ahero ka nyaka Kisumo. Tanda wuoyo. Chopo ka road block obila. Kiwuok Ahero. In bit kapok ichopo hospital Montika Manyien. Iyudo ka nitie police road block. Yeah. Rabuor tie police road block. Kapok ichopo Nambokana ibiro rado kod police. Kitotki approach Nyamasaria nitie police. Aya, wuok ka gimidhi Bondo. Kichopa kikalo airport yudo police. Kabisa. Kikalo Kesian kichopo Wema yudo police. Kikalo Holo yudo police. Kidonjo Kombewa yudo police. Kikalo Akala game idonjo between Akala gi Ndori kinde kanyo. Akala gi Ndori ang'o kanyo? Kanyo. E kinde kanyo yudo police. Tikitimo. Gichoko fi. Tijgen timo kama. To ng'ato ba kama to gitimo kama. Kale tie gari kama timiye gi chien kama. Apa nen pochiki paka piny wacho neno ni omed obila olipia kata minyonge koro gibed jogo komo dimbore. Kambi mar Absa kata bengi mar Absa Bank bolendo kanyo ka thuolo mari mondo mingi ite mar apar a debt burden to increase as state seeks 5.9 trillion loans over 3 years. Gope mag piny Kenya osebedo ka olonyo kod Mugajwa gin mago ma bende koro dhi nyime kod bembo oganda jo Kenya ikini ma piny owacho koro olo pesa mok tin ne trillion 5.9 kuom thuolo mok tin ne igni adek. The government will borrow 5.9 trillion over the next 3 years. Maisha niko igni adek mabiro. Igni adek mabiro koka gidwa kawo omenda maromo 5.9 trillion. Omenda ni luoyo ewi gope mabendo se. Gowi. At the same time piny owacho osebedo kanyisowa every time ni they are going to gichulo gope. Are they really borrowing more or paying? They are borrowing more. Mano is the question. Now we can see they are borrowing. But you see, kaine ot kacha. To wuono pacho wacho ni odwa dhi olo gowi moro. To ineno gima pesa notimo. Yes. Dong ber. To kok ine gima pesa timo. Uolo nano. But kako ole miluwe mana gope wi gope. To kwane ber ma pesa. Tribe ma gichako ken. Before you gichako tribe ma oko. Then they are leading a flashy life. Exactly. Weche living comfortable kawan. Weche kende pesa di. 300,000. One pair of shoe. Wuor ma ng'ato rwako. Samo tweyo kende. Itene lo mar 11 gin lipode kata oboke mabalang' kanyo aneno ko mako wang' kichano tipo kanyo mar bad girl. Yes. Ang'a timre tema nen go kachiel ngisa ng'ama matimre ka. International Women's Day madhi timore in these are speakers. Speakers oting'o kanyo Millie Odhiambo. And chagi Mama Ann. No kanyo ni keynote speaker. Ann Muraya main CEO Deloitte East Africa. Millie Odhiambo Mabona CBS MP Suba North constituency. Then man Gwen Kinisu Managing Director and CEO of Prudential Kenya. Wandia Gishuru CEO and founder Vivo Activewear. Kasto wangi Filana Mugenyi founder and co-chair 50-50 Women on Boards Africa. 50-50. Judy Waruiru, Regional Managing Director, Network International in East Africa. In East Africa. Wangi Dr. Rizwana
Pierre Boy. P-Boy. OGW General Manager Mar Lions Site First Eye Hospital. And then one called Rina Hicks, Chief Operations Officer, Fire Investment Bank. Kaso wangi Betty Wamaita, Chief Marketing Officer, Quickmart. Carol Warui, Strategic Communication and Public Affairs Expert. Wangi Dr. Mukami Gadariki, Mine Board Certified Plastic Surgeon. Mogi Kwantikoda, Mikael Laktar, Diana Wangari, Partnership and Lead Nation Media Foundation. Tulumari Morominon nito Partners kende man kanyo. Partners odhuro kamaruni. Maruni. Maruni gutingo gamaro. Maruni nyakating maro. International Women's Day. Leech. Uganda, big institution rescue KPC IPO. Financials. Foreigners, local retail investors and oil marketers shied away from the oversubscribed Kenya Pipeline Company initial public offering that was saved by Uganda and local institutional investors. Kautulu malimoro misom report market code manonya kore mogajwang. Iteno ero mar mbele kanyo mara pakora de gindendo market kanyo. Dendo gwe pogore ite amako wani. Ano kind public announcement from Kambinomar KPLC. Oh, jo KPLC timulendo. Kautulu malimoro misom ni KPC. KPLC. PLC, Kenya Pipeline Company. Kenya Pipeline. Yes, Kenya Pipeline Company. KPLC. Mara parko dangwen. Losing you is like losing music of my youth. Mano na mano team kanyogi Nayanoi Ntutu. Mano jaod bura machon ma Emura Dakir. Yes. Mano mikae Nayanoi Ntutu. Ngeno. Yes. Komboneno ni Nayanoi ngeno. You see, you know, they use that name Ntutu so much because the family of Ntutu, Ole Ntutu from the Masai land. Okay. So there are some names you hold on to. Okay, you cling on them. Kabisa. Onjo nimtie nyarendi moro benose wuok. Ogolo pichni. Onyiso kaka ne gin kod ngeno. Koro odwa nang. I cannot be recognized. I don't want to anyway. Omiye thuolo welia. Mamo miye. Nyiri chendo chuobe chendo. Nyiri chendo moloyo chuo. Oh. Court prosecutors say the accused were aware their action would result into death. Crime against humanity. Charges against Mackenzie. A brief on that. Shakahola cult suspect Paul Mackenzie and self-styled priestess Charlene Anindo Temba have been charged with 23 counts of murder as crimes against humanity over 52 cult-related deaths that occurred last year at the expansive Kwabinzaro forest in Kilifi County. Okebe ni dhima nyime kod chwe? In fact, ne kakawuno dende ler. Ngene picha na maber. Mackenzie chiyo maber azisel. Mackenzie chiyo maye. To joga to nyiso ni kik chiem. Mackenzie is doing well, eh? Ne kaka Mackenzie dende ler kawuono kendo ber. Kautulu mari mondo mingi Mackenzie karanya kod mogo ngite mara par kod auchiel. Bathe kanyo. Wano Kasakaja gets rare support from Azimio MCS amid Oster bid. An attempt to begin impeachment proceedings against Nairobi Governor Johnson Sakaja was thwarted yesterday when the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party, which hold a majority in the county assembly, declined to support the motion. Inyaso mar nyokro mwejong piny kanyo bentie kaka KQ kambi mar ndeke mano mar KQ temo mondo migi dar oganda jo Kenya mabende nitie pinje gweko ma sani ngwenyo go enduoko. Kafulo mari mondo mi som ite mar 18 gin josomo kod pach jondiko. Ite mar mbele kanyo nitie Oboke mabalang kamane no CB Connect nitie kanyo. Tipo mar nyadendi moro kanyo mar tiyo kod lwete mondo mi olos mondo mapuglo ni Abigail Wangu. Yes. Ena wach modhi nyime kanyo nyaka ite mar ariyo nitie kanyo tipo mar jaod burano ero ma Kiharu Migosi Ndindi Nyoro. Wach kanyo ni education is Kenya's future and must be free and protected from politics. Correct, mana jego.
Mbele kanyo ena weche go mag somo oboke ni mabalang ka thuolo mari mondo mine tipo mag nyithindo mawuok e skunde mopogore opogore. Yes. Bende nitiere kanyo nyaka thuolo mari mondo mi rangi ite oboke mabalang no ite mara uchielo wan kanyo gi weche mag penj ni kanyo kawuono English. English, creative arts and sports bende ni kanyo mano KJ Sea. Elijah, how are you? Endri duoko nang? I am very fine, thank you. You woke up early today just like me? Yes, I am an early bird. Indeed, that is very good. The early bird catches the worm. Sure, have you done Mr. Ratemo's English homework? Have you catch the worm? Mr. Ratemo no wengengo. Kizungu. Ero kamano nyakon mga jwang ite babalang boke mabalang urumo kanyo kod piche kata tipo mag nyithindo ma somo kanyo kod mga jwang ite mar 19. Mana kanyo gi goro mar cartoon. Obila. What am I? Oh, hola. So this we see a church. Goons. To kendo waneno obila kane ka obila osetwe pesa. Obila nitie official. Manie pikipiki. Mar police. Yes. Abductors nie gachgi. Ineno gi piny kanyo. To obila manie law official nitie mobatiagas. To kan tie obila mantie rwakruok mar obila lep obila lakini umo wange. Umo wange, nyiso ni en goon. Kisomo wange to en goon. Okurado nene. And waneno ka nitie obila moro mabe mabatiagas e kanisa umo wange. Finally, a well-deserved pay rise. Aya. Mainso niya, jogi osebedo katiyo matek koro nyo medgi gimoro. Just nation temo lero ni kuom tich mobilo osebedo katiyo magoji e kanisa cha. Koro no, timgi nade? Komedgi gimoro. Nyurin mani somo kamane ni koso ni an? Mimi. Wewe. Yes. Today is my turn. Today is your turn. Chieng' tarik 5 dwe mar adek higa 2006 odiechieng' maket kod kawuono, Police Commissioner Hussein Ali reveals that the raid of the Standard Group last week by its officers was done behind his back. This lends credence to reports that it was planned by a group operating a parallel system in the police force in conjunction with a clique of politicians, but Justice Minister Martha Karua supported the raid, warning the media should be ready to be investigated because they are not above the law. The law. Ango miwinjo kanyo mano timre? Nitiere kaka police commissioner moro kanyo luongo ni Hussein. Ne otimo kanyo raid ne od fwambo mar Standard Group. Kata kamano ne giywagore to Martha Karua who was the Ndalogo ne jatend migao mochung' ne Justice Minister. Weche mag chike. Weche go mag chike. Nowacho kanyo ni jofwambo nyaka ikre ne duoko penjo. Kapo nitie gima onego bed ni penjogi ni ok gin e wi chik. Yes. Ite mar 23 wachike nikech ite mokalo nyaka mogo jongi na gina lendo. Ite mar 23 wan gi county news. Murang'a County, similar facilities are being developed across the country, says investment promotion industrial hub to create 1,000 jobs, stem post harvest losses. Mago bedo kanyo kod mga jwang. Awinjo ni Kiambu bedo city. Tie piny kanyo ni thickest bid to attain city status enters the final stretch. Yes. Thickest boma maduong' mar thick. Wadonjo. Thickest city. Exactly. Amit ni. Thickest city. Niko thickest city like in Kisumu city. Niko hapa thickest city. One thicker ka. Wana thicker ka. Nairobi plant pledges expand pipeline sewer coverage and improved supply despite mounting household pressure. Residents brace for a steep price in water bills. Senso ni kwa jopiny mabende wuok e gwenge mag kanyono. Nairobi ni koro gijiw dendgi. Brace no nyiso ni jiw dendu. Nyalo medore. Kech kwan mag kata bech pi mutiyogo mapile koro nyalo biro medore. Weche mag pur nitie piny kanyo.
ka nyithindo dhi somo. Mombasa still struggle amid delays. Okay. Yes. Mombasa kucha bende osiptende koro themba. Yes. Ka pesa mar SHA koro ni piny malich mokalo. Weche go kuma court Nakuru Kenya Wildlife Service official have Have a case to answer over missing fisherman. No Mondi Odhiambo. Brian Odhiambo. Mbele kanyo tiyo bote ultima balang odhi nyime kanyo pinje ma ok aneno ka okebe moro kanyo wuok kod nyithindo e tunnel. Otek ma ji pondo mana e tunnel. Swedish jets patrol island in a show of force. Israelis take cover as Hezbollah and Israel war escalates. Yeah. And who suffers most is the children. The children. And the women. Nyore kano hiki nyithindo maromo 185 nyithi school. Mane America onego in Iran. The day mane ginego jatelo cha ne jatelo choko dhi kende no dhi gi jopiny nyaka nyithi school maromo 185 ginyo. Ole. Mbele kanyo gin itego report ge from Somo Absa Bank leaves dividend 17 pack on profit growth. Ka thulu mari mono me somo weche ge kuma go ala iteno la prare kodo chiko. Kajo gi gin kaka stock exchange ka komendari ngo. Ite mara par pradek. Agaja meli gi kwano. Ite mabele kanyo pradek da chele gina lindo machuok montie kanyo. Olak nyaka ite ma pradek da rio. Bate kanyo wachako ite mar pradek rarie bate kanyo wan gi lendo mag ya mama goro lalgo godo modhi nyaka ite mar pradek adek. Aneno kanyo General Maina Nguyu. Akaji. Mama Chingo Ngech Nyarapelo. The cottage will leave Bondo mortuary on 13th. Duma date at 1 p.m. for burial at her home in Ogam. Village Nyamonye sub-location, North Imbo location, Imbo East Ward, Bondo sub-county. Sia County. Natimo Lumos. Ite mambele kanya kwa Mogajong, ginweche ge komag tuke, mo laka nyaka ite mara Prodek Koda Beach. Yes. Teams on edge as F1 reset faces litmus test. Nago ngwe Safari Nyamburko. Aneno tipo mag nyithindo mang'e kaendi. 7 match winning strike gore sense it is their time again. Tipo kanyo mar Benson Omala nitie kanyo kod jotugo mopogore mag KCB kod Nairobi region introduces county level competition. Mago tutego eko mag skunde sekondar. Nyaka othul mari mondo mi non kendo som weche maket kod mag weche mag tuke gi Kenya kod Mogajong olak nyaka ite mar pradek kod ang'wen. Nyadendi no timo jogging. Yes. So this might give me when I timo. You wake up in the morning and you do that. I'm told I'm supposed to be on a treadmill. In treadmill? Must team amor marengo. For speed and get. Ani area kite. Ini tomatem. Speed. You know, speed no kike to mitikia. I can't imagine. I don't want to imagine, no. Kalau magi kanye machopo ge giko manono mar Oboke ne mar Daily Nation we wangia ne ka standard osichopo kose chopo abro ngieni go pio ilongan dia sasa doyo. Kachilo kada kan prenda Kenya. You can't imagine. I can't imagine. Wakao yuyo machokwa dugo. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana,
wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral, ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral, ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral, ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral, ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak,
for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul,
Chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa.